tiere skunde mano keto nyaka kaka ibao buk giuso ni gimi bao godo buk e skul kendo ne York mane waseyudo ni nitiere skunde mano keto kendo ichula lofu mar ng'iewo gimi bao go buk pile ndalo mano wadhi skul ne kawo mana gazed wuonu moro mano osomo weyo ibao go bugi maber to be idhi mana skul magi nyisa ng'o bin nitie skunde ma take advantage mag jonyuol kendo gidwaro mondo mi gilos pesa okalo kuom jonyuol kelo ne jonyuol pek. Daher mar wacho ni ka nitie skul matimo kamano, mano gima we condemn as a union. Nikech bao buk, odwaher mondo bao bugi, kendo odwaher mondo bae gutas marabuor. Maneno maber kabisa. To koulo ni nyakuru wakao pesa, kuri kwa mi nyithindo dhio bao, mano kuro gombo, moko nego japunyo bedgo. Kendo ang'eno ni kaka ujo journalist mateka oge ng'eny ang'eni mano gimuse kwero kabisa ambe kaka uchako nyisa goni samora mora makura donje skunde go amba biro kwero ni kaponi mano timore to kiko medo be timore kendo kada jotelo mwacho go warumo kodgi e meetings ka gin gi conferences magi wabiro temo nuoyo negi kata ging'eyo kama to wabiro temo nuoyo negi mondo kik makamano otim nikech mano taking advantage of the parents and the economy is very difficult with the parents jonyuol winjo matek koro nego waket somo bed mayot kaka nyalore moko waketo gik moko ma ok onego bed ni nyaka bed kanyo. Pono ne janyuol okadho e mae onjo bed notimo ang'o? Pono ne janyuol okadho gima chalo kamano daher mar nyisi ni mokwongo owuoge principal of that school nikech an gadi ni sama itimo admission principal of girom go piny ka ko daher mar kwayo no kwongo onyis japuonyo no dwa neno okwongo wuoge japuonyo ni koyie to were gwach bao bugno nitie kaka ose organize mare owuon to ka japuonyo tamore winje to nyis no dwa neno deputy principal mondo nyis kwayo ne nikech samore en directive moa malo from deputy or principal ka wa deputy chako tamore winjore to go owuoge principal mondo mi wachno bed sorted kendo ang'eyo ni ko wuoge principal wachno ok bi kalo kanyo. Erokamano.